E yor lombo ombulu mag jokenya, ogaye mar Kenya Kwanza William Ruto kawuono ne omolo e kaunti ma Laikipia, Nyandarua kod Nakuru. Ka koro odong' mana ndalo 3 kende to ji dhi e debe. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Ruto mane oten kod thoth jotelo moting'o Spika Justin Muturi, Seneta ma Bungoma Moses Wetangula, jood bura Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wa kod mamoko ne otimo romb siasa e boma ma Nanyuki kod Nyahururu kama ne gikwayo oganda mondo owuog oko kar rombgi kendo lutne Ruto ombulu. Jotelogo ne owacho ni Kenya Kwanza biro chopo singo duto ma giseyango kendo gidwaro ni jo-Kenya oket yie motegno e tend William Ruto. Tunawaomba tarehe 9, defy the center, defy the misguided direction being taken by the outgoing president. Mupige kura kwa William Samoei Ruto. Ruto kod jotelo mane otenego ne omedo seyo piny owacho kuom tiyo kod jotije sirikal e sando kendo rucho ratich josiasa ma otenore e duond buch UDA ka gimedo ni ma ok bi monogi yudo loch. Nataka nimwambie rafiki yangu rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe na mimi my friend, tulianza hii safari hapa Nakuru na tuliambia Kenya hatutarudisha Kenya nyuma mahali wa Kenya watapigana tena. Na kuomba my friend Mr. President, kwa sababu wewe ndio mwenye uwezo leo katika taifa letu la Kenya, please usikubali wa Kenya wapiganishwe. Do not betray my friend Mr. President. Do not betray the commitment we made to Kenya. Ruto ne oyango ni lek mare maduong' en bero uchumi mar Kenya kendo duoko chien ngima matek, siro ojende e yor ohala kendo neno ni jo-Kenya duto oyudo ratichgi. We have a Marshall Plan for employment of the young people of Kenya. 5 million of you young people are out of school and out of college, yet you have no job, yet you have no opportunity. We are saying we are going to invest 200 billion shillings every year so that we can develop our leather, our textile, our wood industry. E sechego, Ruto ne oseyo gai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ka osieme ni en ema okelo midhiero ma osekwako sirikand Jubilee ahinya to bang' mosruok ne e kinde kod Uhuru Kenyatta. Yalisumbua Moi karibu apindue serikali yake. Si alikuja akahangaisha Kibaki. Mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet. Ndio huyo amekuja kuzungusha hii Uhuru wetu ambaye tulimchagua mpaka leo hata Uhuru hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Jalup Ruto Rigathi Gachagua to ne omedo ka kwedo piny owacho mar Uhuru kuom gino ma owacho ni en otiyo marach gi ruodhi kod jotije sirikal e goyo debe ne Odinga. Kuna machifu wametumwa kuandaa vijana wetu ati wanunue vitambulisho. Vijana mtauza vitambulisho? Mtauza? Mimi nataka kukuambia wewe Karanja Kibicho, hiyo maneno uko nayo ya kutuma machifu na maasisa chief na kuwatisha ati wakuje wanunue vitambulisho ya vijana ati William Ruto akose kura, hiyo ni ndoto ya mchana. Magi timore ka odong' ndalo achiel kende to iloro weche mag campaigns pacho ka mangima. Watu wa bottom up hapo, nione watu wa bottom up. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.